TV wecho manyien mag Nyakwaramogi wecho manyien mag duol chakore gi sani odiechieng' mar tich ariyo ma en tarik 20 dwe mar 8 2020 to kod 4 kamoro amora ma intie geno mara en ni iriyo makare ahinya Nyakwaramogi kendo en odhiambo madani mondo mi kora rwaki machiegni e weche manyien an kai lo Trevor Ombija Nyakwaramogi duol ma kawuono kendo weche manyien mabro chako godo bang'e to wabro bedo kod twak kawendo mara jaduong' Charles Owino Wahongo wabro bedo go ka mondo wagoe mbaka weche osebedo ka fuong'ore kata wachore koni gi kocha ni nitiere moko kuom chenro mag dongruoge mane jatend piny odhi ma owacho ni oyawo kendo chakruok mar gedo magi chakore kata kamano bang'e no tiyudo ni onge gimoro amora madhi nyime kuongo dipo ni en mana siasa imimedo go koso chenro mamiyo yawo moko kuom okenge mag dongruok gin mar kelo lokruok ne japiny penjo maduong' kawuono duol en ni en dongruok koso siasa mane mwabro bedo godo kod jaduong' Charles Owino ka wawuoye Nyakwaramogi kata kamano mokwongo ka wachako gi weche manyien wayud thund weche. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegal in Kenya and one male murder suspect, namely Collins Chumaisi Kalusha, who is connected with the Kware murder incident. Obila boro chungie tich bang' achich mitudo gi nek mar ji mane ringregi okwanye taka makware kod achije mamoko pondo kawuok e tesendo bila magigiri. This morning we have had a tragic road accident which occurred at around 4 in the morning. Ji 14 nyaka sani oyang ni owito ngimagi e masira mar apaya motimore okinyi ma kawuono e apaya ma Nakuru Eldoret. Hii ni kitu ambayo we're going to address conclusively, but in the meanwhile we have told the contractor we don't want to know anything. Tutaki kujua, tutaki kuelewa, hata ukitujulisha hatutoelewa. Go on the site. Penyo wacho mamalo koro luoyo seyo ne duol mar NEMA kod Sirikand County NEMA okelo digni mar gero banda mar rech makabonyo Kanyagwal. Machiegni Nyakwaramogi ber kod chakruok nyaka giko namba wa en 3:6 nyaloro na pachi kanyo Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Eloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni penjo pod wuok mar kaka cheje maromo 13 ni opondo mowuok e od ang'ech e tesendo bila magigiri. Achijego kaoriwo koda ka achich ma itudo kod nek mar ji maringregi ne okwanye kar taka makware Collins Jumaisi. Ogai mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli oyango ni apisa zaboro monywando nyaka OCS magigiri kod komanda mar tesendo bilano osemaki kendo ichano chwale do. Masengeli omedo ni menyo mar achija pagadego dhi nyime kaka Walter Nyambaga koroleronwa. Kowuok e bedo OCS kod komanda mar tesendo bila magigiri sani en achich mirit chwalie doho. E chal mojuko OCS magigiri to kod nyawadgi ma en komanda ma itudo kod nindo e tich kanyakla kod bedo gi ng'eyo mar pondo mag achije mag jela 12. I have interdicted 8 officers who were on duty last night, among them the Kikiri Sub-County Police Commander, OCS Kikiri Police Station, Duty Officer, Duty NCO, Station Cards and Report Office personnel. They will be arraigned in court of law. Obila sani oyara pedha mager ne achije 13 moting'o jopiny Eritrea 12 kod achiche nek mar ji mane okwany ringregi e kar wito taka makware Collins Jumaisi mane ong'ino ng'wech bang' lochore lochro kowuok e od ang'enge magigiri. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegal in Kenya and one male murder suspect, namely Collins Chumaisi Kalusha, who is connected with the Kware murder incident. Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station. Chal mar picha mar Ramogi TV ni godo manyiso inga mar jelano maketa yanga ni ok yot muko kod lwedo ma ok masin kata chumbe to kendo bed ni en tich madwaro seche malach. Tesendo bila man kod arita mojing mag rangach mirito seche 24 kendo kuonde jot bende oluore kaluwore ni en kod machini kod kuonde mbetre mag piny Amerika
tisendo bila mag weche ma oko bende ni kanyo kendo makore kode pata gi dhot. Kata kamano, obila wacho ni mabusi 4 mane odongo umo igi piny ne ogineno ka jowetegi wuok kendo penyo. They were 17 prisoners in cell. Ndivyo wanaendelea kutusaidia chinzi ilivyokuwa, na haya mengi tutawaambia. Penjo de obila ni ere kaka mabuse mane nie odang'ech ne yudore oko kar nindo kar seche mag 11, to obila marito dhod jela ne ni kure. Ere kaka tipo mag wang' dede ne oko maka chijego ka giluchore luchru maging'wel ma oko negi kata matin. Ka gitiyo kod yo achiel mar kama yienge geche mag obila kendo gilal miro ka giluwo kar jot mar Waraka, to marang'o ne giluwo apayano ma ok apaya mamoko. Haya mambo yote yako katika harakati ya uchunguzi, na wale unaoniuliza kwamba ni akina nani hawa, ni police officers wale walikuwa wana jukumu la kuhakikisha usalama wa hii police station ya Gikiri iko salama na wafungwa ambao walikuwa ndani ya hizo cells. Ama maafisa wamekuwa cell. Jakora Jwang' rot kata tin matin manade to nyaka gimoro kalie ka ema wachore na chijego ni utiyo godo mi opusore kendo ndonyo ng'wech molal miro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Penjo pore nyuolore Nyakura Mogi mana kaka iwinjo e ripodno. Ji 14 owito ngimagi kama moko 54 dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore opogore kaluwore kod masira makoch mar apaya manotimore kogwen ma kawuono e kind bas kod mtoka moro matin. Kaluwore kod joneno, basno mar kambi mar Coast Bus mane kowuok Kisumu kochomo Mombasa ne ni kod ng'ikruok kata kane pok owuok Kisumu ka brek mare nochot ma ka ochopo machiegni kod migaa ma omiyo podho kuom nyamburko matin mane nitie mbelene. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Chumbe modong' mag bas kod nyamburko matin nyiso rach mar masirano mano mondo timre kar sa 10 kogwen e alwora mar Migaa, kaunti ma Nakuru. Chiemo, lewni kod mwandu mamoko mag jowuoth odong' ka okere apaya. Safar mar Mombasa ong'adore gi e kore. Joneno mano mondo chopo ka temo kar nyalogi mar reso moko kuom oganda mane pod omoko e chumbe mag bas. Masira makochno notimore e kind bas mar Coast Bus mane kowuok Kisumu kochomo Mombasa ma wachore ni brek mare nochot. Gima nomiyo tumo nyamburko matin mane rekni e mbelene mokelo tho mar ji 13 kendo weyo ji 55 gi hinyruok. This morning we have had a tragic road accident which occurred at around 4 in the morning. At this point along Eldoret Nakuru Highway, at this point known as Migaa, involving a Coast Bus and a small car, Toyota Passo. Kaluwore kod joneno, basno ne ni kod ng'ikruok kata kapok ne owuok Kisumu, ka jowuoth wachore ni ne osiko nyiso jariembo mondo lokgi e gari machielo. Gari ilikuwa inatoka Mombasa inaelekea Kakamega kuchukua watu, ndio wakuje Kisumu wachukue sisi wenye tulikuwa Kisumu. So tukangoja, tunaambiwa gari imetoka Mombasa lakini iko na shida. So tukangoja tu, ikakuja saa 10:50 hapo tukapanda sisi. Tukikuja nasikia kuna wababa walikuwa nasema hapo ndani eti gari haijafanywa service. So tukakuja, but gari ilikuwa inashindwa kupanda mamilima. Tukafika Kericho, watu wakasema hatuwezi endelea na safari. Mtushukishe kampuni angalie gari nyingine, tufanyaje itupeleke Mombasa. So watu wakakasirika hadi wakaslap madereva. Wakawaambia watafute gari nyingine tupeleke wapi? Mombasa. Wao wakashika wakasema kuna mechanic anatoka Kisumu. So mechanic akakuja akajaribu kutengeneza gari kanguruma. Roda menachiel kuom jowuoth mane reknie basno mabende otonyo kod adhola matin e lwete manenore. Lero ni kata obedo ni fundi no temo loso nyamburkono, nenore ni onge pogruok ka basno ne brek mare oduogo chot kochomo Nakuru. Tukikuja hivi gari kaanza kuja kwa kasi, inapita bumps haraka sana. So watu wakaanza kusema shida iko wapi? Hadi mwingine anasema atamuulia mtoto hapo. Sasa ndo watu wakasema acheni kupiga kelele. Driver amesema breki imekatika. Sasa tukakuja tu tunapita bumps mbio. Ndio hiyo gari kanini ikagonga hiyo gari kapo hivyo. Joma wito ngimagi oting'o mine abich to abiriyo kod nyathi achiel. From the past we have a total of 11.
we have a total of 11. And from the small car, we have a total of 2. The small car was carrying 5 passengers, including the driver. Ji 55 mano yudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore mantiere alwora mar Miga. In Molo Hospital, we have 10 who are now receiving treatment for various injuries. Then we have PGH Nakuru, 17 injured people who are taken there. And also, Coptic has the largest number, a total of 28. Ogai mar obila e Omar Okaka Jasper Ombati lero ni nonro dhi nyime mar yango gima ne nyalo kelo masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kor mogi wamedo timo mos ne ya ma wito jogi e masirano kendo wakwayo chang mapiyo ne ji mano yudo hinyruok e kinde ma masirano notimore kogwen ma kawuono. Wadhi nyime gi weche mamoko manyien kama ng'iyo motende kod weche mag somo. Thuolo mar oro kwayo mar siro somb jopuonjre mag mbalariany koro mede nyaka tarik 31 mar dwe mar 12 mar higani ka kwan joma oseoro kwayo sani ochopo 1,127,623. Jagoro mongirore migawo mar somo Beatrice Nyangala olero mae kano chopo e nyim komiti mar od bura mar lero matut ewi chenro manyien mar siro somb jopuonjre mag mbalariany. Nyangala bende olero ni jonyuol kod jopuonjre maneno ni oketgi e banda ma ok owinjore kodgi mondo or kwayo mar loko chenro makama ni duol ma ochung' ne chenro mag siro somo mag mbalariany. Simfros Okinda duogo ka kod ler mathoth. Chenro manyien mar siro somb jopuonjre mag mbalariany pod kelo wich bar ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre. En gino manomiyo jood bura oluongo migawo mar somo mondo duok penjo moko mane gin godo e wi laino. Tok yudo bok juma mokalo, moko kuom jonyuol osebedo ka ywak ni nyithindegi okete ban mar joma onyalo, kaka kamano giwacho ni mano ok en adier mar chal ngimagi. Nyangala oyango ne jood bura kolero ne jonyuol mani kod ywak makama mondo or kwayo e mbui mondo okonygi. There's a working appeal system, and we invite all the students who have issues to visit the portal www.hef.co.ke. Migawo mar somo bende oyango ni thuolo mar oro kwayo mar siro somo koro ochor nyaka giko higani ka nyaka sani jopuonjre ma kwan gi 1,127 oseoro kwayo makamano. Given the challenges that some students have faced in applying for financial support, the deadline for student applications for funding is currently set at December 31st, 2024. Jod bura bende nodwaro ng'eyo gima migawono biro timo ponono ni japuonjre manochako somo kani kod nyalo oduogo yudore. Nyangala olero ni chenro mar nono nyalo mar japuonjre en gima dhi nyime semester ka semester ka jopuonjre mayudo ng'ikruok machalo kamano ikwayo mondo or ote ne migawono. Ideally, at the end of every semester, so for example, right now we will capture the data, but release the funding. And so before we release the funding for the second semester, if a student's circumstances have changed, they can write to us or approach us through the appeals. Migawo mar somo kata kamano ywak kalure kod nok mar omenda e budget mar migawo mar somo kod reme chenro magitiyo godo e yango nond jopuonjre gino makelo ng'ikruok e chenro mage. The first one is the accuracy of the MTI in determining the level of need relies heavily on the information provided by the applicant. Many applicants have been using cyber cafes and depending on the operators to submit their applications, often without thoroughly verifying that the information is correct. Our children have declared that 80% of the 125,000 who applied are from single mothers. Yes, and 70% have declared that their families earn 5,995 and less. So we are dealing with issues of accuracy with data. Mbalariany duto ijiwo mondo kik riemb japuonjre moro amora mapok ochulo bath omenda ma nyuol onego chul, kaka kamano jonyuol ijiwo mondo kik skunde lor kapok gitieko chudo makamago. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nakoromogi kowuok e weche motende koda siro somo mag jopuonjre madhi mbalariany wang'ie mudho ma okwako kata mosebedo kokwako Mwangaza ma en gavana mar kaunti ma Meru. Gavana ma Meru Kawira Mwangaza
odhi nyime gi kwedo ketho duto ma itudego e nyim od bura mar Senate. Mwangaza wacho ni weche ma MCAs tudego gin mag miriambo kendo ne ok owinjore gi thiche oko ya PC. Senators igeno ni dhi goyo ombulu kawuono mar yiero ka Mwangaza dhi pacho kata oyo. Wawinjane kaka weche dhi nyime sani od bura mar Senate Nyakora Mongi. The same individual? Not at all. Not at all. Finally, on that issue, Madam Governor, what are your sentiments towards the family of the late sniper? Because it has been argued that you have not made any utterances or directed your feelings towards the family. What would you say? And have you even done that previously? I did it previously, and I also repeat them. I'm sorry about the family. And in fact, I'm the one that got out of my way to ask justice for the same family. This is a young family that maybe is not all that much able. And the reason as to why I want to media to give my stand is that I saw a lot of kind of mishandling the same family, stealing from the same family, doing it for politics and not to assist the same family. Your utterances in that press statement, were they directed at the family or to whom were they directed? My utterances were directed to the general public of Meru. Thank you. Let us go to the last count of abuse of office. And you have been accused of employing a bloated workforce. Did you stand before the Senate last year and answer to the same charges? Yes, I was here for the same charges. Were you found guilty of those charges? Not guilty. A list was produced here of the names that you have proposed employed. Was it the same list that was produced last year, reporting that you had a bloated workforce? It was the same list that was brought here. Thank you. You have also been... Let me go back to the issue of paying Kiambi Christas Manyara. You have been accused of not taking any disciplinary action against the said individual despite him facing criminal charges. Do you have powers to take disciplinary action against an individual who has been accused of any criminal offense as a governor? I don't believe I have any powers to do that. Who should take disciplinary action in your understanding? Who should take disciplinary action in your understanding? I think the County Public Service Board. To the best of your knowledge, has that issue been brought to the attention of the County Public Service Board for their attention? The issue has not been brought to the County Public Service Board, and if there is any, maybe they could have informed me. Thank you. We also watched clips by the move of the motion touching on two main issues. One is the issue of the death of certain cows within your county, where 20 cows had. Nyakora Mongi kama nika weche chalo ya od bura mar Senate kama Kawira Mwangaza ipenjo to duoko mipenje kotendore kod moko kuom seyo momiyo od bura mar county ma Meru no kawo okang' mar thecho oko apisi. Wawere kod mago. Jatend migawo mar mwandu manie bwolo Ali Hassan Joho odok ne sirikal ewi gino momiyo banda ma Kabonyo Kanyagwal mane dhi tiyo kaka center mar dag nyithi rech ochung'. Joho osiemo wang' migepe moko mag sirikal kaka NEMA kod jotelo mag kaunti ma Kisumu mawacho ni osebedo ohinga kendo thiro chenrono. Oyango ni chenro mar gero center no chung' nikech wach mane giwinjo kowuok kuom contractors ne jo NEMA kaachiel kod MCAs makono ne ochungo gi e tich. Kata kamano, tend kaunti ma Kisumu kwedo wachno. Ne oloso e limbe mare Kisumu odiochieng' ma kawuono. Hii wiki isipite. Na nimeambia watu ya NEMA, tafadhali bana, tutaheshimiana. Kama watu nafanya kwa department yangu, I will not allow anybody to delay me. Do what is supposed to be done, lakini usitusumbue kutudelay. So hapo na NCA and any other government institution, tafadhali don't delay our projects. Do not. Because mwananchi hezi elewa, ataona tu atufanye kazi, and it's very difficult to go to mwananchi and
try and explain ati sijui county haijatupa approval or NEMA haijatoa approval or NCA or any other body. So hii ni kitu ambayo we're going to address conclusively, but in the meanwhile we have told the contractor we don't want to know anything. Tutaki kujua, tutaki kuelewa, hata ukitujulisha hatutoelewa. Go on the site. Mana chiel kuom weche modhi lose twak marwa Nyakora Mogi gi wendo na Charles Owino ma bende osedonjo e studio ka. Kata kamano wadhi nyime gi weche manyien. Jal buche Susan Shitubi oyo gi rambun mar milion 10 jasiasa Jimmy Wanjigi motelo ne ng'ado wach wi choro nyime odiechieng' ma Wanjigi owinjo chunge mbao ka kwedo kata yie ketho matude kod bedo kod gige lweny maonge lesen ataro mar chik. E kinde mane okinde mag Wanjigi kama oting'o Paul Mwite, Kalonzo Musyoka kod Willis Otieno twero wach, jal buche Shitubi ogolo chik ne Wanjigi mondo ter oboke mare mar wuoth mong'ere kaka passport ne do motelo ne ng'eto mar bura mochan tarik 12 dwe mar 9. Okinde mochung' ne Wanjigi oseyo bila kuom ne dhi nyime gi timo pedha kendo mako Wanjigi kata bang' do ne golo chik matamo bila mar timo meko makamano. Do biro ng'ado wach e wi weche ma oliekie do kawuono tarik 12 dwe mar 9 mar higani. I remember hearing a voice of a lady, "Don't shoot me, don't shoot me, don't shoot me." The law of proportionality in arresting individuals, the law of proportionality in carrying out search had been abused. Article 157 of the Constitution, which clothes the DPP with authority to commence a criminal process, as read together with the ODPP guidelines to charge 2019, is not an absolute right. It should not be used to settle personal, political, or business cause. And a party who is aggrieved, As read with the DPP guidelines to charge 2019, is not an absolute right for the DPP to commence or prefer criminal charges as and when it requires. There are checks and balances. Jaloch e tugo punda mar Shabiki Jackpot ma jumani en Sebastian Wambua. Wambua ma en Medusa oleo siling 231,448 bang' goyo punda kendo yudo makare tuke 12 mag Shabiki Jackpot. Osingo tiyo kod omenda go e siro somb japuonjre ma nyinge Josiah Ogachi ma en japuonjre ma dhi riwore gi mbalariany ma Kenyatta. Josiah Ogachi ma en japuonjre koro nigi mor mogundho ma en bang' jaloch mar Shabiki Super Jackpot Sebastian Wambua yango ni ochano siro sombe e semester ne mokwongo e sombe mar lony mar kompyuta e mbalariany ma Kenyatta. It's almost becoming another case of poverty killing destiny. So any well-wisher out there who is willing to support me, I'll be very, very grateful. Wambua no yango ni ochako goyo punda e tuk Shabiki bang' neno ka jowetege yudo loch. Ka loch mane oyudo, sani ochano mar siro somb joma ok ni godo. I was excited by the Citizen TP reporting about some kids that may need some help. On a Sunday, I saw this kid in Kisii. I think his name is Oganda, and the parents were crying and confused as to where they should get some little money for the boy to go to school. He's an excellent student, and since I'm in the computers, I think I will donate the first semester for that kid in Kisii to be able to report tomorrow. Wambua koro lapendong ne loch maduong mar mega jackpot mar omenda maromo milion 10. Mwacho ni ochano konyo godo jok ma ok nyal. I always, aim at the highest. 10 million, I would be very happy to get that. I'll still play that, so yes. But I mix with the little one just in case. Shabiki Jackpot en tugo madhi mbele, kendo kata ka ok oloye, to yuto ne medre juma ka juma. Jotugo chan mar yudo yuto maduong' ka giketo duoko makare e tuke 12, 13 kata 14 mar tuke 15 go. Inyalo limo Shabiki e yor mbui, kelo mor kata loko ngima ng'ato. Lim www.shabiki.com e neno kaka ituge. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV.
Wakao yue marwa mokwongo nyakwara mogi weche manyien mag duol tinende ni ang'isi ni an Kailo Trevor Ombija neno ka Charles Wasonga kantiere Nyangu School no malera ahinya kendo mor gi weche manyien ro kamano Charles sasa an kawuok mbita Ramogi TV rieny kendo lendo malera sana owinjore kendo umbe bende lach mor ahinya meduru mana rieny kod Ramogi TV ro kamano ahinya Hassan kawuok mbita kuom jip mari Awiko kawuok Asembo Ndwara neno malera ahinya Athagina manyakwara Rua mar Kisumo Tiengre problem maduong' ma sirikal nitie godo en wach mar donjo e mapiyo siem e seche ma jotich chiwo mondo wach ma kamae otimre. Okay. Pastor Mundi otiche mar gemo nyinyore. Erokamano in bende ineno odiochieng' ma kawuono. Kasto kaneno ka elusive Kenya democracy is the big lie. Retribution in Bomet only in Kenya where doing good has been a punishable crime. On August 19, Kenyans woke up early to go and vote. Heaven on earth they voted for, but the heaven on earth falsehood was so enticing that they voted emotionally without having a second thought. Now their voting has become a punishable crime as they are being slapped with overtaxation, price hikes, high cost of living, unemployment. Koro wacho weche mang'eny ka wacho ni jo Kenya no wuok kadhi gombulu gi geno kata kamano ne ok giparo diriyo koro sani wacho ni kama goyi. Ero kamano kuom kete Ramogi TV. Vati amor kaka ikelunwa habari an Pastor Omondi Otiche wacho ni amos ni Archbishop Odhiambo Gora gi Bishop Aura giduto te gikawo mos kod Bishop Omolo Olongo gi Olo Oyanda. Makamu Benediko ka kachiel kod wuode Nyasaga Oredegmo iluongo ni Archbishop Dr. Okoth Makokoyo wacho ni bati Oredegmo mosna Charles Owino Wahongo ekang ne wawuok kode wacho ni mago miriambo ere kaka achije mohusira nyalo wuok e jela balal nokoro wuodo genya hiyo oseloso ke kasto makamo ni bati neno weyo makare baba kodhi AUC to joma biro dong chien pod biro miyo ganda ler gin jok ma wigi leo machalo Governor James Orengo mano kaluwore kod makamo jana maus ngege kantiere sori karungu wacho ne go mos ne joma yudo masira mar ndara ji obed motang' ka gintiere e apeni kendo kwayo chang mapiyo ne joma oyudo hinyruok. Kero kamano nyakwara Ramogi yiena mondo ka yueyo marwa mapiyo piyo yewo mokwongo ka waduogo pod wan gi weche moko manyien ma en duol. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age
Kawasudo nyakwara mogi machini kendo bang' yweyo madundo. Japuonj moro ma Kericho owito ngimane ka jal machielo to oyudo hinyruok marach bang' liech nyonogi e gwenge ma Miti Tatu e kar chung'ur bura ma Kipkelion East. Kaluwore kod familia mare, japuonj moyang kaka David B ne orikogo liech ariyo mane owuok e bungu ma Soget Picha kane pok gilokore kodgi kendo dhanjo japuonjno ma owito ngimane. Jal machielo moyang kaka Moses Mutai bende ne oyudo hinyruok marach yudo thieth e od thieth ma Londiani. Monjno koro miyo jogweng' ochwalo dwaro ne bad migawo mochung' ne le mag bunge KWS mondo oket okenge mag geng'o le mag bunge muomo kendo donjo e kuonde ma ji odake. Ka bende gidwaro mondo chul familia japuonjno gi ji mamoko mosewito ngimagi kokalo e monj mag le mag bunge. Nilipigiwa simu na Peter pia kwamba kucha ndovu imekanyaga kijana yangu, na hii kijana yangu ni kijana namba 4. So wakati nilifika, iko madam Jif alikuwa ako pale, basi akanieleza wewe ni baba ya kijana, nikamwambia ndio. Akanieleza kwamba kwa sababu alikuwa anafunikwa na seat, akanieleza kwamba wewe fungua hii seat. Nikafungua seat, nikapindua kichwa, nikaona alipasua hapa mpaka pande ingine ya masikio. Hiyo mnyama alikuwa anapitia kwa mahindi. Sasa nilikuwa nakuja kwa barabara hivi, tukapatana na yeye. Niliona kwa umbali almost 10 meters. Nikachia bodaboda, akaangusha hiyo bodaboda na kunini. Niliajia venye niliajia hiyo ndofu bodaboda, akarusha hiyo bodaboda, akaharibu hiyo taa na karibu side mirror na sehemu zingine kwa bodaboda haikuwa inafanya. Tunaomba serikali ya KWS ilipe ije isunguke ione hii madhara ambayo imeletwa na hii ndovu, ili ilipe wenye mawaya, wenye mahindi, ilipe ridhaa. Tunaomba serikali ichunge wanyama hao isije ikaje kwa makazi ya wananchi. Jatend migawo manyien mar tije kod arita mar oganda Dr. Alfred Mutua osingo keto e chik meto mar osara kata malo 6 ne jotije sirikal kaka nosingo kod jatend piny William Ruto e kinde nyasi mar Labor Day. Mutua wacho ni apise oikore mar keto e tim singo mag tend Kenya Kwanza moting'o loso luor kod rito chik e kind jotije kod joma ondikogi. Bende omedo ni oikore mar twak kod jotije duto masani ni e ng'anyo kod mago duto ma chano dhi e ng'anyo. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli mano yuoro e romo e apisi mar jatend migawono bende omedo kwayo migawono mondo non ngima jo Kenya matiyo e pinje maoko. On the far left is the president declared a 6% increase in wages in the last Labor Day. This government is keen on improving productivity, and because once you improve productivity, you grow industry. When you grow industry, you create more jobs. In the same hand also, we need also to promote the rights of the employer. The employer needs to have the right to employ the people they want to employ and to also to increase their productivity. What I want to promise the country is that under my watch, I'll be doing whatever I can to stop strikes before they happen. The other area we have touched on is indirect slavery practiced in the Gulf to our children who go to Saudi Arabia, Qatar, and other places where they are maimed, killed. Every morning, if you go to Jomo Kenyatta Airport, the Qatar airline is coming with a coffin of a Kenyan girl. So the minister said he would open his eyes wide open and make sure that he deals particularly with the employment, National Employment Authority.
Odonjo weche mag tuke. Riwruok moro ma ok mar piny owacho ma ong'ere kaka Kwame Otiende Foundation dhi nyime gi chenro mar jiwo tuke ma opogore opogore kind rowere mawuok e kar chung' od bura ma Kasipul gi dwaro mar konyo e ting'o malo talanta mag rowere e alworano. Chenro mag tukego ma oting'o pich adhula e kind rowere manyiri kod ma yawuoyi, volleyball, tuke mag hoki e kind tuke mamoko obagi skund sekondar ma Goro Sare kar chung' od bura ma Kasipul. Jokanyo e riwruogno lero ni dwaro margi en kedo kod wach tiyo kod yedhe mamero ji e kind rowere ka gibago chenro mag tuke ma kamago maneno ni rowere ok odonjo e timbe moko maricho manyalo hinyo ngimagi e kinde ma gin oko mar skul. One Kaka Foundation, the most important thing mwadwaro en dongruok. Koro tournament ni wakete nikech Kaka Foundation wasetimo gik moko mang'eny. To ing'e ni August holidays, a lot of our youth samoro gin e gweng' to nikech gin idol ginyalo involve themselves gi weche drugs kata weche alcohol. Yawa duto manigi nyalo temuru kukelo support ok obed kata constituency level, onyalo bedo kata e kor gweng' dala ka dala. Tugo mathini ka nwang' mipira moro ter mondo mi wakony nyithiwa gitegno e tuke machalo kamagi. Nokoromo gi mana kapok jo Kenya wigi wil gi piem mag Olympics mane orumo e boma ma Pagi. Jo Kenya ma piem e tuke mag jotugo modak gi ng'ol mong'ere kaka Paralympics ogo tach e boma ma Kampine, kilomita maromo 79.3 kowuok e chuny boma ma Paris, kama gibiro yuoro e tuke ma obagi kata mibago e kind tarik 28 dweni nyaka tarik 8 ma dwe manyien. Nancy Chelagat ma en jaloch midila mar Goldie pinje duto e piem mag mita 1500 T11, jaloch midila mar bronze e piem mag mita 1500 T11 Mary Waithera kaachiel kod Priska Jepkemei gigeno mar timo maber e piem mag Paralympics ka gigeto tieko e thuolo adek mokwongo kendo ndiko historia ne piny Kenya. Dennis Muga mochung'ne tim Kenya olero ne ikruok margi osebedo makare kendo wuok chon pacho ka kendo goyo tach e piny mar France biro konyo jotugo e kinde ma tugo biro chakore. Preparation ber kabisa, kata mogo ni wating'o kogo e dala, watedo jowa gi chiemo, kuon, ring'o gi chamo, rech, dendgi ber sani, kendo gin gi nguvu matek. Onge ng'at ma ywak no ok onwang' mazoezi ya kutosha, giduto ginwang'o mazoezi. Kuom mano wan gadier nwang'ni medal wadhi yudo. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV giko mar weche manyien mag duol. Jaloko mar osebedo kanyo Elizabeth Otieno ka bende ng'isi ni jatend migawo kata sirikal medo seyo bede migepe moko ni osebedo ka thiro chenro mag dongruok mosechaki ma en ranyisi mar Kabonyo Kanyagwal kama nonjo bed ni loso center kata ka daga kata nyithi rech mibiro ke pacho ka jatend migawo Ali Hassan Joho nolemo gwengego. Oseyo bad migawo mar National Construction Authority kata NCA ma ok MCS ma Kisumu to noseyo NCA National Construction Authority kaachiel kod duol mar NEMA ma ochung'ne rito alwora ni ema osebedo ka ok puodh mapiyo lesen kata obok monjo bed ni contractors kata jomomiyo rak tiyo godo. Nyakora mogi machiel kuom gima dhi bedo twak marwa odiechieng' ma kawuono mar ng'eyo ni to dongruoge gin mag siasa koso gin mag dongruok hii. Ang'o mi chako gi mang'eny to ok girum e seche ma oketi gi piny owacho. Elizabeth Otieno osebedo jaloko mara nyakora mogi kaduoka to twak mar duol e Lotre Bombija wadhi bedo gi Charles Owino ma bende osedonjo e studio ka kik idhi mabor. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong.
due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu kimboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penje gimoro. De bedi en in ema wayuo padi tok an. Karadi timo gik mitimo sani gi. Kokidwa pilo gonge tibo ni nonade. Chal ni inikian an ng'ano. Onge ng'ata ng'ata piny mabro keta kai nyaka chieng'. Bende iniwinja maber. Odiochieng' ma anabro wuok kai. Tugo mora mora ma jogi tugo kai anawuon abro loke maber. Kasto bang'e Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Erokamano nyakora mogi en thuolo mar twak mar duol chakore gi sani an kai lo Trevor Ombija nyakwar guoko cha pesa nyakwara mogi
Orani wago embaka kutende kod weche ma osebedo ka cherore mbui ka achiel kod dhoganda ni nitiere chenro moko mathoth mag dongruok manochaki to ok otieki kata pok ochakore. Gin manochaki kendo moko kuomgi iwacho ni winjo bed ni itimo ei higa achiel, moko ni bang' dweche ma kama winjo bed ni girumo. To king'iyogi to yudo ka kanyo pod en pap gunda ma gima timore onge. Ang'o makelo magi? En dongruok koso en mana siasa? Emitemo tim kod chenro ma iwacho ni ochaki e konde mopogore opogore mag piny Kenya. Nitiere gik mosetimore, nitiere bende gik ma bende pok otimore kata matin. Magi momiyo wan ka kod Charles Owino ma en jakom mar board mar kar tiegruok mag weche mag fwambo e pacho ka KIMC. Kendo en bende jasiasa, oseluwo weche mag sirikal gi kuom thuolo malach, ong'eyo ni to ginang'o gine manyalo kelo pek e weche mag tayo chenro mag sirikal. Machiegni ahinya Jaduong' Charles kuom kendo erokamano kuom yudo thuolo mar biro e duol tinendene. Erokamano. Kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' gigombo winji ni to odiochieng' ma kawuono en dwe mar 8 tarik 20. Duoko nitie wechegi. Mokwongo amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyimore uru kendo kwe ahinya kuonde duto ma untiere e thurwa ma nam Lolwe to kod kuonde moko ma jowetewa odakie, kuonde mopogre opogre Kenya ka to kata joma nenowa e mbui loka nyaka joma ni Texas nenowa madwa donje channel mar Ramogi, omiyo amosogi. To kawuono wan e dwe mar 8 tarik 20 to ne watimo kura dwe mar 8 tarik 9 higa 2022. Gi 22. Yes. Koro sani wan gi higni 2 nyaka nyocha wago kura. To kane wago kura to thurwa kaka kawaida pod wan gi party achiel. Pok wabedo gi parties moinga achiel. Ji mang'eny wacho ni multi-party democracy ni en kuonde moko te ni to thurwa ema pod wan gi party achiel. Rachne be onge, nwach seche moko okonyowa e yore mag bagen ka wan gi party achiel. Nyiso ni samoyombwa e kura to wate wawuok e sirkal. Nwach sirkal kobiro to sirkal biro gi joge. Kata sani ja Amerika timo kura. Wan gi Democrats. Neno ka sani gitiyo matek kabisa. Kancha ginong'o ka president margi cha bit ong'a maber lakini koro ool kalure gi hike. Neno ka gidhaw piyo piyo mondo giwil ng'ato. Kendo ng'ama gikelo timo maber. To kopo ni gidhi mologi ma Republicans oloyogi to joma bro donje sirkal gin mana supporters mag Republicans. Pogrok margi kodwa en ni gin ok gin gi ukabila, ji dhi gi policies magi. To wan thurwa ka kolowa e kura to wate wadhi opposition. To nosebedo lemo marwa maduong' ahinya, especially one joma nodhi odonjo e party mar UDA mar president. Ni to gimoro ok donje e chuny luo mondo joluo obi oti gi sirkal. Kendo ne wang'iyo ni sirkandni sirkal lang'o en sirkandwa. Niwach wan kalure gi kura mosetimre Kenya ka chakre higa 63. Jolang'o kende mosegonwa kura 100% karombgi. Mane gigonwa kura 2007 mane Jakom Oyombo Kibaki. Kendo neno gima notimore. Ka notem ma Jakom tineno lweny mane lang'o kelo Kenya. Ka en lweny mano ok wanyal goyo. Magi keto Jakom obedo Prime Minister. Omiyo wan wasewacho ni sama jo Mount Kenya, jo Meru, Embu gi jo Kikuyu luongore ni Mount Kenya. Wabe wakawo wetewa ma Nilotic. Kaw Lang'o, wakaw Masai, wakaw kabila moko gi moko matindo. Mondo wabed gi also bargaining power. Marwa kako gando miyo en gima ber ahinya ni jowa manyocha ni ODM oyie mondo gibie sirkal. But gimotimore ok en ni ODM obire sirkal fully. ODM donate members magi mondo bi okony sirkal tich. Ineno ka gikelo Mbadi, Minister mar Finance, mondo Mbadi otem gi rieko mar luo, mondo tem mondo gik mathago wa finance bill ka
mondo ne to anyalo loso gi nadi kendo Kenya nyalo timo development nadi. Alright. Ochako miwa Wandai mondo bendo ti gi rieko mar luo mondo konywa e weche mag stima. Ing'e ni wach mar stima gi wach mar mafuta mitiyogo e geche e achiel gik mamiyo production cost dhi malo kendo medo cost of living. Koro ketgi kuondego mondo ging'i kaka ginyalo konyo sirkal. Lakini ODM to pod odong' kaka minority e parliament. To gimomiyo gidong' kaka minority en bende bedo mar minority e parliament no bende gibiro konyogo sirkal mondo sirkal obed stable. Nitie jomoko Kenya kama ka gionge sirkal to gi feel ni it is their right mondo gibed e sirkal. Omiyo watimo erokamano ni jakom niwach ne Ruto konye 2007 to Ruto be nowadwa to be koro sani waneno ka okonyo Ruto. To wadhi adhiya kamano ne komoro kendo chak bi ne kore kanyo ni kendo wachak waringo sirkal. Wahero ringo sirkal. Wabed abede sirkal, kwabed sirkal eman gi mwandu. Ok ni kwalo. To sirkal kintie te man go opportunities minyalo losogo mwandu kata noganda kata gik moko matimre matindo tindo. Omiyo anago erokamano ahinya ni Nyikwa Ramogi Ajwang' mondo gitem matek gibede sirkandni, wa support sirkandni to kik ne komoro bi ni kendo wachako waringo sirkandni e kore. Iwacho maber ni sirkal manigo opportunities mar kelo lokruok na oganda to kendo sirkal mani kod ting' mar chopo singo mopogore opogore ne jopiny. Mane kama twak marwa kori kelo e chuny twak ma kawuono. Nitiere chenro mathoth ahinya mag dongruok ma osene kichako gi kuonde mopogore opogore. To kakore iluwo ndachgi tiyudo ka gin gik ma onge. Iwacho ni gin gunda. Samoro nowach ni wadhi gero kuom ranyisi gima kama. To kakoro idhi ng'e kanyo tiyudo ka kuro kanyo kata mana tich achiel pok ochakore. Kapok wachako Jaduong' Charles, arane winje wach moro manowachore chiegni higa achiel mokalo tarik 6 dwe mar 10 2023 ka jatend piny owuon odhi Kabonyo Kanyagwal ka odhi chuo siro kata kidi manyiso chakruok mar gedo. En owuon en gi tinga mar komeko ma guonyo lo kendo pudho loni. Ma wacho ni chenro mar tich koro chakore. Bang'e nyaka sani onge kata gimoro achiel mosetimore kanyo. Wawinjane kaka ne jatend piny kaachiel kod jal manomiyo orako uloso. Now moving on to the center of Kabonyo Fish Farm, which is now the fish hatchery. The success of the hatchery actually determines the quantity and the quality of fish for the years to come. So this is where the incubation is happening. Again, since we'll be introducing 2 different species, we'll be having 2 different incubation methods. So for the African catfish, we'll be using the jar method, and for the tilapia, we'll be using the tray method. In the hatchery? Inside the hatchery, which is located right here. So now our targets are quite ambitious because the success rate, we usually measure it in the hatching percentage success. So we are aiming at least 80%. So over time, as we research, we are hoping to even improve that numbers so we can deliver even more fish to the farmers and then to the market. Very good. Thank you so much. We have agreed this project finished 1 year. Yes, sir. Is that okay? Of course. Within 9 and 12 months. We'll do everything possible to make it happen. Jaduong' Charles, odiochieng' ma wantiere tarik 20 dwe mar aboro ni en dweche 10 nyaka ne chuo mise mar kidi manyiso gedo mar chenro ni. To nyaka kawuono onge gima osetimore. Ma gima ne wacho ni sirkal wuon dongruok. Ne nitiere geno mathoth ahinya kowuok kuom oganda mawuok Kabonyo Kanyagwal, oganda mawuok e kaunti ma Kisumu, kata jorieko mamoko ma samoro nitiere kod riekni e weche mag pith mar rech mondo ng'e kaka inyalo jiw kwan mag nyithi rech ma koro dhi juolo kendo jiwo kwan mag rech e nam lolwe ma bende wach ni en achiel kuom kwan mag kata kuonde ma kwan mag rech osebedo ka dok e piny. Ang'o ma inyalo wacho, ang'o matimore momiyo higni dweche 10 jatend piny nowacho ni e kind dweche 9 gi dweche 12 owinjo bed ni gini oserumo, nyaka sani pok ochakore. Ang'o manyalo timore? Erokamano badi. Adami history mabor mar project management mar sirkal, lakini koro idhi e specific project koro nyaka kwanga duok mano. Yes. Sama ne president obiro Kabonyo Kanyagwal, nonwang'o kosetim gimiluongo ni design. Gimineno ka ne mzungu nosomo or mwarabu nosomo kanyo, nosomo the design structure mar project. Nyiso design noserumo.
kendo president nose negotiate moyudo pesa Hungary manitimogo tijni 2.5 billion 2.5 billion gi dholuo en million 2,500 million achiel 2,500 e 2.5 billion. So president sama nobiro Kabonyo Kanyagwal nosetimo negotiation gi sirkal mar Hungary mondo miwa pesa, kendo ne wasechopo nosetim design stage. Koro gima nodong' ne en koro biro chako tich. To gima timore en ni seche moko pesa kobiro koa loka, gibiro gi some strings attached. Inyalo nwang'o komiu certain conditions. For example, inyalo nyisu ni mondo project ni time effectively, ka ging'iyo design mare gi gik ma required, gifeel ni gimiyo pesa, to kendo maybe a foreign company ema seche moko nyaka time. Nyiso ni sama wan gi bilateral trade agreement, to chuno ni kendo treasury nyaka bed gi nitie a lot of processes, agreements mindiko matimre nadi and so on and so forth. Koro nokawo ndalo mathoth kapod itimo those agreements and negotiations, contrary to expectation mane president nigo ni dhi time immediately. Mar ariyo, ne nyaka tim ng'ama ne ineno katimo presentation ok ne en contractor, mano ne en designer mar project, the architects mag project. Now, bang' mano ni dhi tim procurement. Koro nyocha osetim procurement, ma procurement oserumo. Ma sama wuoye kodini, government allocate already billion achiel ne contractor. Ma anytime from now, contractor bro bedo e site. Mar ariyo, ne problem obedo, flood no bedo maduong' kabisa. Kabonyo Kanyagwal kakanyo. Mano ochuno ni mondo designer oduogi mondo gi redesign ni kopo ni koth ochako biro, to ere kaka gibro timo trenches ma bro tero pie nam. Omiyo ena process mar timo gini emomiyo mano ok notimore on time. But gimadwa assure jowani process ni sani ne sirkal treasury ose release already 1 billion and 2.5 billion. Contractor gise release 1.5 billion. Procurement ose rumo, and contractor bro the site anytime from now, and wabro neno Kabonyo Kanyagwal ka dhi mbele. To niwan gi projects mang'eny Nyanza ma president ne ochiko. Achiel kuom gi nowacho ni jopur mag niang', Muhoroni, Miwani, Chemelil, Sony Sugar, nyaka Mumias Gini, jopur mag niang' sirkal ne nigi gop gi bilion 5. Sirkal nyocha osechulo gowno mar bilion 5. President nyocha nochako dhi Rusinga, mowacho ni gidhi timo Rusinga Ring Road. Rusinga Ring Road dhi kawo bilion 1.2. 1.2 billion Rusinga Ring Road. Rusinga Ring Road sani osetim 15%, ose yawe, and actually aparo ni lam moro mikwongo ketcha already has been done in about 20 kilometers. Mara dek wan gi affordable housing mancha president oyao launch Homa Bay 110 units and 85% done itimone finishing sani and 227 million. Moro kendo wan gi Tom Mboya University Administration and Lecture Hall mabende 1.2 billion. Mano is about 90% done. Mano be keditimo finishing. Wan gi Fish Market Homa Bay 345 million, 70% done. Wan gi Homa Bay Paya mitimo gi jolweny gi jo KPA 70% done. Wan gi a lot of controversy. Wan gi Mbita Migingo Sori Magunga, not Migingo, Mbita Magunga Sori Road. Ingene about 2.3 billion to only 7 kilometers more team. Sirkal ne also inject pesa, and I hope in 2 months urubeni contractor the mbele. Then wan gi Lake Victoria Water and Sewerage Water Project Kisumu bende en 1.2 billion, osetim 45%. Then wan gi Marine School then about 595 million. Be osetim morumo, ma students osebedo admitted. Magi gin some of the projects. Wan nyaka gi project mar water Ugunja Sega.
ma bende is now complete. Some of them gin projects mane mag previous government, but ne gichung' koro president osechiwo pesa. Gima duong' madwani mondo awachi en ni sirkandni osetiyo koro higni 2. To adieri makende en ni sirkand Kibaki mane Jakom Raila gini nitie. Ing'e ni Jakom Raila ne giloso sirkand Kibaki 202. Kata ne gikosana ikore, to kendo 207, 208 to 2013 gitiyo together. Ne giweyo ka economy ma Kenya very stable. Ne wan gi pesa maber, development notimre maber, kendo gowi ne thin. Gowi mane Uhuru okawo ne thin. Ko Uhuru nobiro, Uhuru ne nigi ideas mabeyo ma otemo tieko projects madongo dongo. Ineno expressway, ineno northern bypass, ineno yo mawuok Kikuyu Gini, ineno dual carriageway mowuok Thika kadhi Nyeri Gini, and so on and so forth. Notimo very ambitious projects. To no holo pesa mang'eny. Inyalo paro Eurobond oholo $2 billion. Kanyocha Ruto biro, to wach Eurobond ni nyocha omoko e ng'utwa ka. Ni nyaka chule. Mineno ka dola marwa owuok 130 modhi nyaka 176. Sama dola omedre kamano, to nyiso ni kata gowi ma wan go bende medre gi the same percentage. So ne government ma Ruto o divert pesa te mane gichoko ma gitero chulo ga ang'owa Eurobond. Mwachulo 2 billion Eurobond. Emokonyo wa mineno ka koro dola marwa timre nadi odhi piny. Omiyo ng'eny pesa ma Kenya yudo. Wachulo karibu billion 40 tich ang'wen ka tich ang'wen. Koro sani wuodwa emane treasury obro nyiso wechego kaka timore. Omiyo wabuguru lwedo sirkal mondo sirkal otem. Nitie gima nawacho ni sirkal, holo ma sirkal chalo gi fuliza. Ni in gi 30,000 limit to Kibaki okawo 5,000. Ko Uhuru biro okawo 24,000, koro 29. Koro Ruto dong gi 1%. But mose kauni be nyako tim nade? Nyako chul. Omiyo ka that understanding nyalo bede, mane omineno ka gimo kaka finance bill gini thagowa, idwaro ni mondo koro ji ochok osuru, nwach sirkal mokwongo cha nok nyal medo osuru. Kane obedo gi deficit mar pesa to ringo holo. Wan koro sirkal masani ni ochopo kama kata ka en gi deficit mar pesa ok onyal holo mach. Jidung Charles, an gi penjo ariyo, nitie penjo moro bang'e bi bang'e. Mokwongo, sama poni nochak chenro mar dongruok, to nitie oganda mitime chenro ni e kargi. Nitiere jopiny manonyisi e lela ni chenro ma kama wadhi chako. Gini koro chung'. Ng'ama nigi ting' mar chiwo ler ne jopiny mondo ging'eyo ni gik miwacho na kawuonogi. Nowinjo bet ni wacho gi dweche 10 mosekalo ni macho ne design, koth nobiro mochwe, chenro ni dhi chung' kuom thuolo ma kama, wadhi timo gima kama. Ng'ama nigi ting' no. Mar ariyo, en ang'o machuno mana ni nyaka chak chenro ma odhi obed gi gima dho kizungu wacho ni launched, madhi yange ne jopiny ni koro gini ochakore. Ka nitiere ng'eyo maduong' e sirikal ni samoro pesa nyalo bet ni gope moko mapod ichulo ma samoro nyalo miyo nok mar pesa bedo e agulu mar sirikal. Ang'o ma gik moko ariyogi, mokwongo ang'o ma ng'ama nigi ting' mar dhi nyiso jopiny ni gicha dhi deko mondo gibed gi horruok kik gichak wacho ni gini ok timre. Mar ariyo, nang'o nyaka chak chenro mar dongruok? Ang'o mochuno? En ng'wech mane? Ang'o midwa chop gi lendo ma kamano? Mokwongo, nyocha winjo ka ker ywak ni gimiluongo ni communication o let it down, ni joge mane sirkal okuo gi jopiny mondo nyis jopiny gima timore. Makata ka gimoro leo to nyalo wacho ni gima kama timre nadi oleo. Omiyo ker nyocha oseyie ni nitie problem gi communication mare. Ji ok chop wach kare kaka dwarore. To kes kaka mar Kabonyo Kanyagwal ok ne en kes mar pesa mane wuok e treasury directly, mane wuok e account marwa directly. Mae pesa mane president to negotiate gi jo Hungary magi yie ni gikelo pesa. So samane president dhi timo launch ne design mar project osetimre nadi oserumo. Design orumo, and the president obed assured ni pesa biro timre nadi, biro on time. Sama pesa biro gi other conditions.
nyaka tim procurement, nyaka tim ang'o. Procurement ni be nwang'o ka level ma joko kete, seche moko local contractors ok nyal yudore machiegni. Floods bo biro and so on and so forth. Mar ariyo be nyaka ichak ing'e ni nyocha wadhawo gi sirkal. Ne nitie a lot of hostility between jothurwa gi sirkal. Mano nomiyo sirkal ong'wony. Iwinjo, ok ni sirkal nong'wony. Ing'e ni sama nitie kata ka nitie sani chwanyruok e kindi gi jaodi, kata ka ibedo gi chwanyruok moro matin kata e yo mar ofukoni, to paro mana ni pesa no idhi chamo gi mon moko. Koro inwang'o ka kata mana explanation no ok obi winjo, kata ki explain machal nadi ok obi winjo. But sani koro jowa feel ni gin e government, obro bedo easy mondo giwinj some of these explanations ma wachogi. So it is true ni sirkal ok osetimo maber e wach mar explaining gima timore. Gima chalo gimoro ni jopiny ong'eyo gimutimo, to jopiny ok ong'eyo gimutimo. Omiyo gimoselalo onge, Kabonyo Kanyagwal project nitie, pesa no te osebiro 2.5 billion, kendo treasury osetim, procurement osetim, kendo pesa osebedo released ne contractor. Okay, gima napenjo ni machielo ni en ang'o machuno ni nyaka chak chenro moro mar dongruok kopo ni samoro nitiere nok mar omenda ma samoro ineno ni nyalo beti gi chenro nikech gimomiyo apenjo mano bende Charles en ni ok mana ma Kabonyo Kanyagwal ni kende, kata mana Western Kenya nitiere chenro moro mar pi mane wacho ni dhi konyo gweng' moro ma nyaka kidi mar mise mar gedo miketo cha manitiere gi nying jatend piny nodhi ogole nying jatend piny no nyiso nitiere gik moko ma samoro diponi ok dwani mondo ming'e ni ng'ama no yawo. Gima dwana wachni ni nitie sometimes unforeseen circumstances. Kaka chiel maduong' manyisi en ne wan gi loan mar 2.5 billion US dollars ma sirkal norbe ni nyaka ne chul by dwe mar auchiel higani. Koro ibro nwang'o ni nyaka ne koro kendo jo finance bed piny ma giwinjre ni to priority wa en ang'o. Projects wa mane wase plan watimogi be wanyalo suspend gi mwakwong wachul loan ni mondo koro yak wachak timo ang'owa projects gi. Kata in sani nyaka loan. Yes. Nidwa kata gero odi. In the process watni moro tho. Kata nyathi moro ma watni kalo maber. Koro ipenjori niya, nyathi owadwa ni wang' na we na dhi gero ot. Odni pod anyalo gero, lakini nyathini to ok bi dhi e skul koka tere. Inyalo kawo pesa itero go nyathi owadu e skul, kata minu nya bedo matuo kata owadu moro kacha ni we project nani atim go gimoro. So sami wayo project mitimo gimoro seche moko na jaodi ok nyal understand. Ni to ang' momiyo nyochi wacho ni gero ot to koro yawa na kawo loan to mera obedo matuo, or mama obedo matuo, koro atero go e osiptal. Iwinje. Omiyo kata mana sirkal en kamano. Sirkal nyalo bedo gi projections. Aka koro sani nyocha wan gi budget mane watimo. Budget ichako bedo processed chon. Dwe mar 2, 3, 4 giri. Asisomo budget. Kosesom budget to samo isomo budget no bedo projected gi finance bill. Iwinjo. Koro ka budget osebedo projected gi finance bill to asto chopo gima kaka moro wancho timoreni. Ni jopiny odagi finance bill no. To finance bill no ema dhi timo ang'owa. Ema dhi miyo budget tiyo. Ema dhi collect pesa mamiyo budget tiyo. So samitimo budget titimo gi projects in mind. So kochopo ni budget in mind i budget to asto finance bill obedo withdrawn kaka marwani ibro timo project gango. Ok inyal dhaw ni ang'o miyo ni launch this project. Na launch this project mwach na expect pesa. Mar ariyo kata mana budget mineno kata mana finance bills mineno gi. Wa expect mwabro collect pesa gi makama, wabro collect pesa gi makama. Asto ni wanka sometimes tourists okobiro. Akoro sani ni winjo a very good information no asayudo a lot of billions. I think 141 tourism. Gine mancho timre this wild beast migration okelonwa pesa maber kabisa this season despite gik motimoregi. Omiyo inyalo bedo gi projection as government for projects. Asto i plan ting'eni bro yudo pesa to pesa ok bi. Omiyo magi gin ups and downs matimre on finance matters. Itie seyo machielo inyalo bedo ni gombo ni mondo ichop dwaro moko mag dongruok ne jopiny. Idhi nyiso ne jopiny kaka iwacho kuom ranyisi ni ibedo gi ng'ikruok moro gimoro tucha poya madwaro pesa mopogore gi chenro mane nitiere maniseketo. Gik maniseketo inyalo rujo nyaka kuom ranyisi adachiw tiyo gi ranyisi ni
asego picha mar kitot madwa gero an kode adhi atang'o ne joga ni ma to kama ka Nyasaye ogwedhowa to wabiro dhi dake. Then koro ikawo hola to pesa cha odhi donjo kama chielo. Irucho ot mane isenyiso jodala ni irucho ot cha koro kidwa ni mondo jogo chako ne kendo kusingise ne pesa to deko, lakini one kich magi momiya penjo ma nitiere e lai ma tudruok mar X mar jatend piny. Thoth chenro mag dongruok mane osedhi mowacho ni dhi tim mano kotimore ogoli mbui. Diponi ma en by default or design? Okanyal confirm mano niwach okaneno. To ing'eyo ni communication, wuoyo gi dhano. Ing'eyo ni kata kopono dhi ogole mbui, odonge pod en kacha. Pod ng'ato nyalo nene magoye picha makete ang'owa e mbui. Okamano. So okwanyal wacho ni that project ogol completely. Kata kopono ogole mbui mare, though kang'eyo poka confirm, but mano konyiso ni koro project no ok nie plan ma sirkal mondo time. Por sirkal bro time. Kata kapod idhi kamane, kata kaka koro Kabonyo Kanyagwal kidhi kuro, donge msingi mano ket kitimo launch donge entiere. Koro wach ni ng'ato dhi ogole mbui mar president, to entiere Kabonyo Kanyagwal. Konyo gang'o. Donge pod ng'ato nyalo dhi magoye picha mabe kete mbui. Wach mbui to ng'eny. But koponi kata mana nying manyiso ni dag pi kata dag mor kichni, kombe mar kichni no kel ka gi jaduong' Charles Owino. Odhi ogol nying no. And then ichaki gole kendo kari ma samoro ng'ato nyalo wacho ni wadhi ane kata kuom ranyisi lai mar tudruok mar mbui mar Charles mondo wang'e ane gini ende to dhi ogole kaso wacho ni an mano gima ok ang'eyo. Iwinjo. Yes. Mano en dondruok gi sirkal niwach an pok aneno mogol. To be seche moko inyalo nwang'o ka mogol ok ogol kata gi sirkal. Ng'ato yie nyalo wang' madhi kanyo mwani gini olewo kabisa. Modhi mochwere mogole oko. Ng'ama neno to bro wacho ne en sirkal. Ok apar ni sirkal nigi time mar dhi golo projects magiseketo. Nitie projects kata ma 2019 ma pok orumo. Gik msingi manoketo go are just there. So ok apar ni mano en an important discussion. Mwanyalo wacho ni maybe sirkal timo ma because of one reason or another. And daher kabisa ni mondo wabed gi very good examples. Kaka koro mani biro go mar Kabonyo Kanyagwal. Yes. I've explained very well gima sirkal timo. Kakoro chopo dwe mar 12 kendo tiluonga ka to kotime, then Rubenan got a very good reason to explain gomiyo kotime nwach pesa osebedo released, and awacho mano confidently nwach an part of sirkal. Yes. Charles, magi gin gik ma osetimore ma pok otieki gi gin tiere mimedo chaki kendo mimedo landi ni idhi chaki bende nitiere. Ang'o ma koro wan godo mayot kaluwore samoro nok mosebet chien manyalo miyo ma koro imedo chak sani kata miwacho ni dhi tim sani gi gin bende gidhi bedo gi thuolo mar yudo pesa midhi tim gigo kama moko ka ni samoro pesa gin udwa deko gi kaka chenro ma nitie ma pesa gi odeko. Yes. To nitie ma bende inwang'o ka project ose timne procurement, ng'ato dhi e court donjo ne jo procurement ni project ni ng'acho obedo favored kata ok obedo procured maber. Onge gima sirkal nyalo timo. Sirkal nyaka rit ma the whole of that process timre nadi room. Omiyo all cases ok wanyalo wacho ni cases go ok timre kata olewo. Nwach king'iyo Kenya ka sani, a number of projects gik mang'eny mosebedo improved Kenya ka. Kata kiwuotho kata Nairobi ka osebedo opened quite a lot. Kata mana yore ma wan go gi kuonde ma wan go. Omiyo wan wanyalo mana wacho ni mondo wahore. Tude gi wach ni mogik, yes. Wahore, wabed patient gi sirkal. Wang'e ni sirkal, ji no ok dwa winjo. Taparo ni koro ji mremb gi odok piny ginyalo winjo wa kwa wuoyo. Sirkand ni noyudo gowi mathoth. Kapok jakom no gi winjore go uru 2018-2019 jakom no won treasury ni gope mukawo mang'eny gi biro keto shida Kenya gi shida. Jakom bende neno mbele noneno ni kiko dhaw go uru ndalo ne koro rumo we mondo bende one ka ng'ano nyalo supporte mondo bed president mondo correct gigi ka entie in the house. Koro kwanyal blame for supporting Uhuru that time. Yes. But inyalo paro ni jakom no complain ni gope gi bro hinyowa. And adieri gima no wacho no gope gi
osebet ka hinyo sirkal masani. Omiyo wa expect ni sirkal ni biro bedo stable, and kendo kaka joluo osedonje sirkal, every time ma joluo ni sirkal, sirkande gi bedo stable kendo gitimo maber. Erokamano Charles Wawongo, thuolo ema odwa ng'adowa. Oromo. Weche thoth, pod in gi weche mathoth, pok ilero kaka sirkal biro timo ma gimedo lony sani gi Nyakwaramogi. Pod wabiro bedo menyo kendo ng'iyo mago ma sirkal medo lando ni gidhi chako e chenro mopogore opogore, gwenge mopogore opogore. Erokamano ni mikete e duol, kendo erokamano ni wendo mara Charles Owino kuom yudo thuolo mar loso kendo yangona mago manitiere e chenro gi ma osechaki gi mago madhi nyime. Nyinge en George Bati, oromo saa 3 koriti masani. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa.